summative exam na gin mana final assessment. To ok ni summative kaka chon ma KCSE. KCSE chen gine test gimoro kaka ndonje form 1 titime at the end of the 4 years. Nyadichiel. Koro mar jo CBE ni ten nyaka time kaka notim KJSEA. Yes. Makoro jonyuol matero skul nyithindgi skul ni sani nyaka nyisgi ni gitim matek, ok ni the last year kitiyo matek. Onego bentie a lot of guidance. Ma nyis nyaka jonyuol. Koro jonyuol mantiere gi tendency ni ka nyathino somo one school one year to dwano lokri school. Mokwongo dhi rocho pathways ma nyathi nikech skul machielo ma nyathino nyalo dhi monyalo yudo moparo ni berno ok nyal yiene nyathino mondo tim pathway ma ok gin go. Koro mano endo nyaka nyathi ng'e ni kodonjo skul to ochako assessment. Yes. Mana kamano hote nitiere ka nikech ang'ini wadong' dakika 20 mar mondo mwatiek chenro. Moses Juma wacho ni ne chenro kowuok Omiro Polytechnic. Wacho ni penj na jagoro mar Kupet niere kaka inyalo lok ne nyathi skul machielo. Bende sani nitiere pod kaka inyalo lok adier? Pod wan gi window kendo week ma wantiere ne ng'ato ogolo na maling'ling nitie window kendo nikech ywak nitiere nyithindo mang'eny pod ok idonje skul kendo ok chal ka neno ni ok dhi donjo skul mana chagi omegi. Koro lokruok nyaka idhi tim kendo. Onego bed ni Moses odhi ane sub county ma Rachwanyo South Oyugis mondo dhi openji kaka gino dhi timore. Koko to dhi skul kama nyathine ne chosomo. Gideon Dan ntiere koda penjo mana wuono ka winjo samoro nyalo duoke. Wacho ni penjo na ni certificate kod living ichule 700 kama nyathi gigo mar donje grade 10. Sorry? Openjo aparo ni makuma nyathine samoro na somi mano he junior school. Wacho ni ka mar mondo mi nyathi living okong'uni nyithindo gimiyo living certificate ka dhi grade 10. Ka gidhi grade 10 nyaka miye nikech owuoke living certificate. Living certificate en gima very important. Nyathi nyaka ndik ne living certificate mondo dhi odonjgo e secondary school. Koro wacho ni akeni ma skul mane mintiere ma wacho ni nyaka chul 700 eka mi nyathi living certificate mar donje grade mar 10. Mano gima nyien kuom wan nikech living certificate ok onego bed ni fee michulo. Aya, Steve wuod Jackie wacho ni wach somo manyien ni pok odonjonwa maber omiyo wan gi chandruok. Akwai ni ulernwa go makare. Aparo ne chit nade makoni kod kocha kata mana sirikal bende bagne bende pod ntiere nikech niwacho ni mae pioneer class dong. Yes. Gima timore ni chakruok gik moko tek. Chakruok gik moko tek kata mana chakruok mar lemo mar Christianity ni. Ne nitie weche mang'eny ma jok moko nok nyal bedo jolemo maber nikech ne okoter gi nyangu, jok moko ne ket gi diet ni chiemo michamo ni endi be chiemo ma jokristo nego cham. Ne giketo nyaka chik jo-Yahudi ne jok ma jo-Yahudi monego bed ni bedo jokristo. Koro mago gik machidh nade ma pod nitiere chakruok mar somo ni. Gima ber ka timore ni ng'ama nitiere e chuny wach en ministry mar education. Onego bed ni gimiyo parents communication kendo onego bed ni gi communicate ni mae state ma wantiere, mae gima timore, challenges ma wantiere go gin mae gik mwasedhiro ne parliament mondo dilgo mondo kik wayud ng'ikruok. Mae kaka jopuonj ok wane ka wan go maber, onego parliament o approve budget mondo wayud the number of teachers. To Teacher Service Commission bokel oter their proposal ka gidwa change of the act mondo wandik jopuonj e learning areas ma jopuonj gi onge e teacher colleges kata mana universities to gin oko e other industries. Piny machielo ma bende aneno ka jonyuol kanyakla koda jopuonjre horo mathoth en jogo eko ma bende dhi e grade 10 gik midwaro gi godo. Nikech wacho ni apiny ne jatelo ni calling letters ma bedo downloaded kod ma principal chiwo gipogre nade nikech oseliekore kanyo ni ka itero nyathi e grade 10 kidhi gi calling letter ok print idhi godo e soft copy. Aken wach makamano di wach nam. Ing'e gima timore ni an ok atero nyathi e grade 10. Ionge gi nyathi ma grade 10. Mane misfortune abiro kaka wuon. To kada an go da ng'eyo to aseneno ka parents mang'eny nyisa ni nyaka ong'ew the following.
koro for example kidhi e skul